Josiasa mopogore mag riwruok mar Kenya Kwanza kod Azimio kawuono olimo gwenge ma Mutumbu mayudore kar chung' od bura magem mano kaunti ma Siaya. Ma ikine nyasi mar chwalo dongruok mosebedo kadhi nyime gwenge mopogore opogore pachoka. Kaka Efinya Kidilero, josiasa go nomedo siro kendo goyo debe ne sirikand Manywanda. Okinyi ma kawuono e gwenge ma Mutumbu ka chung' od bura magem kaunti ma Siaya. Josiasa nochopo matayo chenro ma chwalo dongruok mosebedo kadhi nyime pachuka. To kaka pile, siasa nogo. Historia inatueleza vizuri ya kwamba Wajaluo ni cousins wa Kalenjin hapa. First cousin ya Jaluo ni Kalenjin. Cousin wa pili ya Jaluo ni Masai na wengine wako hapa. Cousin ya tatu ya Jaluo ni Turkana. Na moja tulimpatia waziri anaitwa Beatrice School. So wasitutishe na mambo ya cousin bwana. Hata sisi tuko na nini? Alafu shida ni moja. Wale cousin wengine wako nje ya serikali. Hii cousin nyingine nimetaja yote iko ndani ya Nyasino notele kod jating dai majaten piny Faruk Kibet mano wacho ni bedo gi sirikal mar Manywanda biro konyo chwalo dongruok e sectors mopogore opogore pachoka. E kindego, jaod bura magem Elisha Odhiambo no wacho ni piny Kenya sani nigi arita makare kaluwore gi tend jatend piny William Ruto. Kenya is going places. We are going places because we want a united Kenya, not a divided Kenya by Wamunyoro. Korka kore, jaod bura mabondo Gideon Ochanda no wacho ni oganda jo Kenya nyaka koro yie tiyo gi sirkand Kenya Kwanza. E kindego, jaod bura malego Usonga Samuel Atandi mabene no yuoro nyasino no medo kwedo moko kuom weche manowach kod jagoro maduong' maduon buch ODM Edwin Sifuna ko wacho ni gibiro riwo lwedo gi Ruto e yiero mabiro. Watu wangapi wanakubali Rais Ruto anachaguliwa damu ya pili na anakuwa rais tena? Sisi ni wanachama wa chungwa, but we are going to form an alliance with President William Ruto, in which President William Ruto is going to be our candidate for president. Yes. That is the message. Si ulisikia yule mtu ati ametoka hapa ameenda Marekani. Ati anaenda anasema huko Marekani. Ati anasomea baba Raila Amolo Odinga. Ati anamwambia ati baba atakuwa irrelevant kwa siasa ya Kenya. Mimi nilimwambia wewe mkabila, wakati ulikuwa DO mwizi unaiba mashamba ya mama wajane, baba Raila Amolo Odinga alikuwa anapigania hao wajane. Kweli si kweli? Sasa mtu mkabila ni mtu ya kusomea baba, aende asiende? Jaod bura marangwe Lilian Gogo bende oseyo ute fwambo mowacho ni ketho nyinge ma kaluwore gi sigana mane od fwambo maramogi notimo motelo jumani. Mira utie! Tobe uma! Tobe ui! Todakni mulla kamochiekno. Nikeshe weshe magumbola mag siasa gikawa wachogi a platform marijo siasa to nitiere some media houses that want to malign me. Efinya Kidi, Ramogi TV.